counties. Erokamano Chris. Erokamano. Nyakora mga jong mano kanyo endo wa Chris Owala kabende wateo menyo ni limbe manyatan piny Kenya William Ruto. Ntire penjo mose wuok mabende jomoko neno kagima end limbe mare siasa. Kato jomoko be paro ni nyalo bedo ni en dongruok. Kada kamana eno ka chiel kuom penjo mabende ang'nwa penji Chris kanyo. Mabeo kapar ka entiere gi duoko mare. Chris eno ka iwacho ni jatend piny Kenya William Ruto entiere kod thuolo kata teko malimo konde duto mapacho kaka kamano penjo moganda penjo en ni tanya to rawera yudo kanyo ka moko kuom gi penjo ni to kuonde miyawogi ng'agini matiye to weche mag onge mag tije podhi mana mbele e pacho ka bedo nade Chris Owala. Erokamano aparo no kuonde mayawo moko yawo kawuono kata nyoro kata duche diche mokalo machiegni. To gima nyaka wach moro kuongo en no ker onego timiza onego chop dwaro mar devolution. Nikech kirango ng'eng gik moyawogo ng'engi gin gik motim kod loch mar gwenge. Nikech kirango katiba wacho no agriculture en a devolved function. Kirango gima jakero dhi yawo Kanyabonyo Kanyagwal kidhi wach thieth mabende na devolved function macho dhi yawo Ugenya, Urenga, level 4 okathieth gimoro nyaneno kiyawo moro Migori gigi duto kerne kane jine en Eldoret idire devolution conference mencho kalo mane governors oromo Eldoret ker nochiwo singono bang' ndalo 60 bro yudo ka function mege county government also terno county government bo terne gi pace no yo makare to kawuono dong ndalo 6 mondo ndalo 60 go kal koro gima da kwayo mokwongo en ker onego tim function mege Nairobi function mege county to wenjo county mondo tim but kendo kirango kocha nitie gik momiyo gigi be timre nikech kinde ka kinde county wa be koso bedo katelo kat miji example maber mar kaka pes gi onego be ni tiyo nikech yudo ka kuonde moko gin okagitim gi okare koro but mano ok nyal mono national government omiyo gi pesa gi mondo jopiny ochak rango kaka gitiyo jopiny. Mar adek yudo ka ndeche moko kama kero yawo Bondo kilomita 27 ndara mochando jo Bondo to nyalo yawo rech ma joma ailupo nyalo create employment ke joma da tero rech gi chiro nyalo tero rech gi chiro sama kare. Aparo no dong tije bro na bede ka county government go national government otiyo kanyakla achiel ikelo tijegi kech agriculture en gi potential ba kelo tich ni rowere mang'eny zaidi kech kirango wach rech kirango wach niang kirango wach alode gigi duto nyalo loko ngimawa ka watiyo kodgi yo makare to sirkal ariyogi nyaka tudre. Iwacho nwa katiba no sirkal ariyogi gin distinct but independent. Ngiso ni gin nyaka gin gimoro achiel koni koni. Koro achiel ok nyal tiyo ka moro cha onge. Koro tudruok no and gukwe ka gitudre gi ng'eyo no function mang'ani en kama to mane mabiro miyowa yo rowere oyu tich to tich ok nyal yudo kawuono kanyo yawo kambi nyoro nyaka tich ko yawo kambi kawuono nitie processes madhi mbele yaka nondik ji tich yaka ngima ji nolokre.